lweny nitie gik ma nyaka ibed godo. Achiel mokwongo nyaka bed en ga media. Sama idwa lo lweny nyaka ibed gi media kokori, nikech media timo weche ariyo. Mokwongo giloko pach jopiny mondo jopiny oyie kodi kendo mondo jopiny otudre kodi gik miwacho. Makoro ka ichako lweny gi jo media bok gibiro kokori mondo gikonyi loko pach jopiny mondo jopiny obed kodi, mani biro hinyori in the end. Mar ariyo be kaka nawacho ni jofwambo keyo nyaka bed kodi sama igol lweny mondo gimeny kaka lweny dhi mbele, mondo ging'isi jopiny ni Kenya sani to mach liet Kenya ka, nikech ngima dhi malo, nikech weche mag ombulu, weche ombulu ka nokwal kaka indiko ji e sirkal, mondo pinje maoko bende ong'e. Makata koro sami kochburo chopo sama koro kata ni weche go chopo mang'eny madwa dhi ICC. Ibo yudo ka koro kata jo ICC kanyo anyoko ga mara Raila Amolo Odinga wacho ni jomoko gibiro tero ICC. ICC biro rely on clips magiyudo kuom jo media. Kuse chako rodho jo media, major media ok nyal kawo evidence gima biro miyo udhigo kata sama ibiro timo investigations. Kata sama udwa tero Kenya, sirkal mar Kenya UN udwa dhi donjo ne kono kung'iso ni jo Kenya violate rights mag jo piny. Ubro dhi gore evidence mamage, nikech jogo mamako evidence gi gin ga jofwambo imanyaka gore mak go osiep. Imomiyo kata ka pinje madhi e lweny tiyudo ka iloso ga miluongo ni safe passage mar jofwambo, ma jofwambo mang'iyo kaka lweny dhi mbele. Kata ka wach ni sani ka jo Kenya ne gore gi jo Somalia kane watero jo lweny kadhi luwo Al-Shabaab, tiyudo kiloso ni ga corridor moro mar jofwambo ma jofwambo tiyo godo, makata jolweny ma koni ong'eyo ni magi to jofwambo, jolweny man bathe koni bende ong'en ma to en yo mar jofwambo ma jofwambo luwo, koro ng'ama go bunde kanyo onge. Mago ema paro ni Azimio onego bed ni timo, ng'iso jofwambo ni wando sama wago lweny mar wan gi sirkal ni wadwa kelo democracy, wadwa mondo ngima odog piny, wadwaro mondo wach kuo mag ombulu rum, wadwa sama wadhi e maandamano tung'iso jo kata johera magu ma un godo e ng'anyo ni kwa dhi e ng'anyo